Machiegni kendo nyakorom Gajwang' wadonje twak mara many piny asingo ni kanyo ni wadhi bedo gi wendo. No asingo ni gani manyien mar 2024 abro kelo ni wenge moko ma bende pok ni chwoyo wang'i Ramogi kayo. Omiyo odhiambo ma kawuono en moro mara kelo ni Alex Olum ma bende en jalony weche motenore kod tiyo kod teko mar chieng' kata sola. Ng'eyo ni nitiere oganda ma bende osebedo kod ng'ikruok e wechego mag teko mag stima, omiyo gisedonjo e yorego mag sola. Wadwa chiwo puonj mathoth ahinya kotenore gi yorego mag tiyo kod teko mar chieng'. Machiegni Alex Mose nyikwa Ramogi. Kamano kabisa. Goero kamano kuom luonga kawuono mondo watwagi. Amoso joka Ramogi te. An gi geno ni wadhi puonjre maber kawuono. Nisgien to Alex en ng'awa? Alex Olum nitiyo gi Access and Move. To Access and Move wang'iyo mana kaka wanyalo miyo ji improve their lives. Loko ngimagi gi tiyo gi energy maler. Koro wang'iyo kaka wach blackout ok moni timo handi kaka itimo. Nyithindo ok ti gi nyangile somo maomo tuoche mopogore opogore. Kata mine matimo ohala nikech wan gi gik mang'eny. Wan nyaga gorego mar sola. Ma koro kar mondi chandri ni wuotho distant mathoth. Koro wakonyo women groups to wakonyo kata joma uso bando. Kamiuse bando no inyalo bedo gi orego ni moro mar sola bathe kanyo. Koro ineno kama medi income. Niwacho ni pesa miyudo madonjo pile. Wadonje manyo matut kata kamano awinjo